Mar ODM Muluor Raila Odinga e telo machielo omedo goyo poro ni chenro mare mar Azimio la Umoja, chenro mabende koro geto kelo kanyakla oganda jo Kenya. Koloso e kardak nero mar Embakasi bomanero ma Nairobi, Muluor Odinga olero dwaro makende mar kelo jopiny kanyakla e yo makende mar neno ni dongruok makare obedo ne jopiny. Muluor Odinga ne okwedo jalup ker William Ruto e wi kaka bende osebedo katiyo gi ojende e kinde mokadho ma osebedo komiyo pesa makae gi kacha. Olero ni jatelo onego bed jal ma konyo e riwo kanyakla oganda jo Kenya kokadho chako chenro geko mag dongruok manyalo bero ngimagi. Ina jukumu ya kuchukua pale kijiti na kuendeleza mbele kwa kuunganisha watu wa Afrika pamoja. Ni sababu mimi naongea juu ya Azimio la Umoja. Weka Wakenya wote pamoja. Weka Wakenya pamoja kama kitu kimoja. Na hii katika kanisa hii nimeona hiyo. Kuna Wakikuyu hapa, kuna Wameru hapa, kuna Waturkana, kuna Wakamba, Wamijikenda, Wahindi, Wazungu na kadhalika, hata Wajaluo. Hii ndio sura ya Kenya, ndio ile Kenya tunataka. Tuacha kubagua mwenzako kwa msingi ya ukabila. Ati huyo ni Mkamba. Naambia watu ukweli, manake mara mingi wasema ati mambo ya umoja nini. Naambia hapo ya kwa mimi nimeishi katika taifa hii kwa muda mrefu.